obro luwo mondo ng'eni bura machal kama bro chopo kanye. Skund praimar mar Komolorume mayudore sub-county ma Wendo e county ma Migori oyudo klese manyien manyasani mar 12 kaachiel kod kar timo nonro mar laboratory mayore tudruok gi lony manyasani ICT mantiere kod computer 30 molosi kod M-Pesa Foundation e nengo ma shillings million 40. Magi biro kinde ma jokanye sekta masomo yuago lwasi marach ma kuonde somo e skunde mathoth e pacho ka. Juma Miwaler. Lwasi masomo ok ber skunde mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima en achiel kuom gigo eko ma jokanye sekta masomo koro yuago ka giwacho ni thiro somo e pacho kae. Moko kuom skunde nitiere kod klese manok, ka moko kuom klese bende richo, kendo ket lwasi makare mar somo e sikunde. Nitiere me classes e sikunde mamoko mano bende sekta mar somo ong'i mondo okony sikunde manie Kenya ka kod Migori County. Wakwayo mondo other partners obi oriwre gi the government mondo otem improve standards mag schools. Jakom mar M-Pesa Foundation Joseph Ogutu mane oten kod gavana ma Migori Ochileyako e kinde mane yawo yanga klese 12 kaachiel kod laboratory mar tudruok kata ICT lab ma oger kod M-Pesa Foundation e skund praimar ma Komolorume e sapono ma Wendo ne wani skunde mathoth e piny Kenya pod onge lwasi makare ma somo ne jopuonjre. We have gone across the country. A lot of schools are in pathetic conditions, but there are also other schools where the community has come together. But in this place, once we're done, we're going to put in 40 million shillings once we're complete. Right now that the ICT lab is there, we are going to conduct computer learning lessons, the digital learning from ECD to grade 9. Ogutu wacho ne memo miyo kaka M-Pesa Foundation gidhi nyime kod tiyo machiegni kod piny wacho mar konyo e gero kuonde somo. This initiative here is part of the wider M-Pesa Foundation initiative across the country, where the plan is to upgrade, construct 600 primary schools across the country. Jokanye sekta masomo ni ber ka piny wacho, ruego mok mago mag piny wacho, nywako lwedo e gero sikunde mar keto lwasi makare ne jopuonjre. Kembe mantie machiegni kaka Sony gin bende gikawe kama ting' ma ginyalo kawo, kendo jogo te ma jo ohala kata matindo in bende inyalo timo mari matin. Kaw ing'iew desk ne skul mane diri, ichul school fees ne nyathi mabuti kanyo, itime gimoro. Kotim kamano to wanyalo nywako kata wanyalo loyo gik machandowa giduto. Jonyuol bende jiwo piny wacho mondo koro ked maino e bero somo mar CBC ka giketo gik madwarore kaka laboratories kaachiel kod mamoko. Gimedwa jopuonj manyalo miyo nyithindo chope kiwango ma skund nitie. Ng'e skul kirwako law maber nigo bedni wuoche bende chalo kode. Koro kaka skund ogerni onego bedni obwongo bende otim ang'owa, wayud jopuonj manyalo gero obwongo mar nyithindo mabiro bedo ka. Sirikal mar Kenya koriwore gi mar county oriw paro kanyakla kendo gikel pesa ne sikunde, gimi community yot, ginyiew buge ne nyithindo. Buge e shida ma pod nyithindo nigo nyaka ne gichak new curriculum. Juma, Ramogi TV, Migori. Ong'ado tong' wadonjo Mabei County no dhi bago nyasi ma Madaraka Day ma higani ka piny owacho